Ing'e ni sani e nyithindo chako mulo simo ka gin jodweche. Jodweche. Kata ka gin johigni. Nikech Nyasaye ogwedha gi nyakwaro moro. Higni 3 oseng'e simo kendo nyalo yawo mong'e kuonde monego dhiye. Nikech mano kore lony masani. To mak mana ni koro nyaka ang' ibed jakwath. Ing'e ni jakwath nyaka ng'e ni macha jwala. Dhiang' kochamo jwala to dhi kelo tich matek. To janyuol nyaka ng'e ni lokruok mane, nikech gima aluorogo Nyasaye Solomon en ni komiyi rieko kata kikwaye rieko, kata kibedo ng'at ma ni kod were e kit ngimane, to kiseng'eyo nyathi kaka chalo, tibro neno kapo ni lokruok moro nitie, to bro neno ni mapiyo. To ae ne wasewacho ni bedo osiepne tipenje, nikech kata kapok ni neno ko olielo punk punk, olielo bath wiye koni to olielo bath wiye koni, to dhi oloso moko ma mbele mbele gi. Ogo kata daye e wiye. Odiochieng' mochwade no, ka ok inotice mipenje ni to, to okew ka ocho ne ka och wuon, kawuono ni neno ni mae ma mondo ilos, to onyalo koni ni ndio style ya siku hizi. Kineno kata ka wuodh nyathi olokore, kata ka rwakruok ne olokore, kata ka nyithindo manyiri neno ka bet koro wanja ng'eny, to gi lipstick Lipsticks. bende koro nitie. It ing'e nitie jonyuol moko ma kata nyathi otucho ite ding'wen to pok oneno kata ni nyathini otucho ite ding'wen. Itucho moro, osetucho pende moro, odhi ogoro to pok ineno. Mago emomiyo iwacho ni kibedo machiegni kod nyathi to kineno lokruok gi, to ichako penjo ni lokruok gi obedo kuom yo mane. Nikech simo to nitie, to adwa wacho ni yani ni ikuongo iketo chia moro e kit nyathi, kore ka onyalo ng'eyo kata kodonjo e simo to ong'eyo ni ma ber kata ma ok ber. Nikech nyaka koro bende obed jakwadh pache kod wiye, nikech kwayo dhano to ok yot. Dhano ma dhako nyuolo ni maringo gi